Buch Jodong oganda ma Pokot kwayo jotelo mawuok e kaunti ma Baringo kaachiel kod Turkana malaro tong' ma Kapedo mondo kik ti kod weche manyalo chwalo dhaw e tong'no. Jodongo go lero ni ndalo manok mokalo gisebedo kod ywaruok e wi kind jotelo mawuok e kaunti ariyogo bang' kane gavana ma Turkana nenore ni alwora ma Kapedo kendo wacho ni alwora no nitiere kaunti ma Turkana. Jodongo ma Pokot kwayo mondo jotelogo owe laro tong'no kendo giroma kod jodongo oganda ma Turkana mondo gitiek ywaruogno giwegi ka girito mondo IEBC otim nonro. We don't see the need that people should fight or quarrel. The issues can be handled, and we have the procedure to handle, to sit like the whole elders from Turkana and Tiati, and we discuss mutually, and we fix. We say if this one it was belongs to Baringo, then let it be Baringo. If the Turkana who are at Kapedo have a problem, we feel that it belongs to Baringo. Hata huyu gavana alikuja juzi hapa Kapedo na akaongea sana. Sasa msisi nataka kuambia gavana ya kwamba usiongee maneno ambaye inaweza kuleta vita na ili watu wauane. Na mimi naambia kiongozi yeyote usisuluhishe maneno kwa vita. Tusuluhishe maneno kwa amani. Sisi kama viongozi na sisi wasee tunataka viongozi ya Pokot na wasee wa Turkana elders na Pokot viongozi wakutane tuongee kama jamii. Sisi ni watu ya Kenya na tunataka kuishi na amani. Jodak Malaki pia North